Timbe mag anjao mag hera e kind ji mawuok e anyuola e kaunti ma Kilifi. En midhiero omedo kelo luoro ka nyithindo moroch ratichgi kod wedegi bende ok osebedo ka yudo ratiro. Thoth buche ma kamago osebedi ka itieko e anyuola kendo ok chop e doho. Kata kamano, rawera moro ma nyako ma higni 12 mane wuon gi otimone tim mar anjao yudo ratiro bang' doho ng'ado ne wuon mare twech e jela. Elizabeth Ajode nigi ler. Gweng' ma Kitali boma Malindi e kaunti ma Kilifi en gweng' ma joma nene gi chien paro ni en kama okwe. Kata kamano, ne jomoko modak e iye kanyo chunygi opong' kod achiedh nade gi luoro kaluwore kod timbe anjao e yor hera e kind anyuola. Ka jogo ma osebedo ka irocho ratichgi ok yud ratiro nikech yore dak mag dhoudi. Ne familia moro, lero neno ka koro giyudo ratiro ne nyathi manyako mane wuon mare otimone sakrilego kendo bedo kode achiel e weche mag hera. As we speak, I think she's around 13 years because when this happened, she was about 12 years. So she explained to me, or she told me, that is the time she started. So I asked her, when did you know about this? So she told me, I knew about this because when this thing happened, and I challenged my husband, my daughter told me everything. Na kanambia kwamba mama hii kitu ilianza kitambo sana. Kuom thuolo malach, weche makamagi nosebedo ka nitie e kind anyuola kendo ok chwale doho. Walileta mganga, wakaleta wazee na wakatoboa kondoo ambao kwa kienyeji hiyo ni kama appease the spirits culturally. Mkifanya kitendo kama hiyo, kama kuna watu ambao wana uhusiano na wamefanya kitendo kama hicho, kuna uhitaji wa kutoboa huyo mnyama so that you don't get affected. Kata obedo ni chir mane Jono keto ne okelo sigwe kinde kod anyuola mare, gikone ne oneno lemo ka koro wuon nyakono nomaki kendo omi kum mar twech. Apis mochung' ne ratich nyithindo e kaunti ma Kilifi owacho ni ripode ma osechwal negi ewi rocho ratich nyithindo yor hera i anyuola gin 36 e kind dwe mar achiel nyaka dweno mar 9. So this is a communication, this is the increase, and it is largely about the girl child. But also we are having unique cases whereby we are having boy child abuse. We have around up to 3 cases of boy child abuse by people close to them in the family setup, as cousins and the others. And this is now getting to the children who are under 10 years, boy child. While the rest is majorities of the girl child are from 14 and below. Kata bed ni gitemo neno ni weche makamagi odok chien, luoro nitie e neno ni ratiro yudore nikech weche mipando e kind anyuola. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kwa Ramogi Tok report mar Elizabeth wakao yo kauduogo wantiere kod weche mag tuke. A city where every family